Nyasaye oketo e lweti ting' wadwa lame Nyasaye. Kitu ambayo Mungu ameweka mikononi mwako, hebu inua, tunataka kuombea Mungu. Muma wacho ni ng'ato nyalo chiwo gige to gige medore. Mtu anaweza toa vitu zake na vitu zake zinaongezeka. Ng'ato to kungo malich to medo bedo ng'ama odhier. Nakwambia mwingine anaweka zaidi na anakuwa mfukara zaidi. Koro duoko mar chiemo ni maber e kinde mochumi tek en en bedo jachiwo. Nakwambia kukuwa na jawabu mzuri wakati uchumi ni ngumu ni kuwa mtoleaji. Sani mogo bech oidho, mogo mayande bech bech sufria o ma, o, bech mogo ohewo nyaka sufria gi bei, sufria mitede mogo. Bech mogo tek moloyo nyaka bech karaya. Nakwambia bei ya unga imepanda zaidi ya bei ya karaya, hata ile sufuria ya kupika ugali. Ndiko wacho ni joma kare nochiem e yie. Nakwambia wakamilifu watakula kwa njia ya imani. Wan kata Kenya tek ok waywagre. Hata kama Kenya ni ngumu, sisi hatulii. Awacho ni kata Kenya tek ok waywagre. Hata Kenya ni ngumu, hatulii. Be nyisa ni piny tek. Wacha kuniambia ulimwengu ni ngumu. Ng'ama neno ka piny tek dhi Kibuye wuo gi jalos sanduku oikni sanduku ni chon itho mondo kik ichandi. Mwenye anaona ulimwengu ni ngumu, wewe enda Kibuye kutengeneza jeneza uzikwe mapema. Nikech wan gi Nyasaye mangima. Tuko na Mungu aliye hai. Warito ni mogo mifuko achiel ochop 1000 koka wabiro ng'iewo mifuko abiriyo. Nakwambia unga ifike 1000 ndo tununue mfuko 7. Kendo warito mondo fare madhi town obed 500 wuok Manyatta nyaka town koka waidho moko wuoth gi tiendwa. Nakwambia ndio fare ifike Manyatta 500 ndio kuelekea town ndio tutembee tupande gari. Chokruok pamne Yesu Nyarombo. Mpigie Yesu makofi. Kendo winjo. Tena unasikia. Nyis jachiend kech Kisumo ka ni nyalo madho chach chak gi mukati mar boflo mar United boflo. Nakwambia zombia shetani wa hapa Kisumu, unaweza kunywa chai ya maziwa na uongeze ile mkate Ng'ato konya ya buffalo. Ng'ato konya kijana ne piyo. Mtasaidia huyu kijana. Awacho ni nyis jachiend kech Kisumo ka. Nimesema ambia pepo ya njaa hapa Kisumu. DJ Los bende nigi kama no wang'o ne jogi. O DJ kaa karibu hapa ili ni macho yone hao. Awacho ni nyis jachien mar kech. Nimesema ambia pepo ya njaa. Ni Kisumu ka idwa madho chae onge nyuka pi saa abiriyo. Hapa Kisumu nataka kukunywa chai hakuna uji saa 7. Kendo ka in gi lawi moro manyien ma nyocha ing'iewo gi pes chama, wirito pe, liwe, wirito dhi e liel gi law manyien. Tena Law manyien ma nyocha ing'iewo no, rwak lawno, tweri matek ma kichoti chote dho duka. Tena kama uko na nguo mpya ambayo ulinunua usiweke, jifunga kabisa, hata kama unakatika, unakatika huko mpaka kwa duka. To ka jirani openji ni mina chieng', idhi safar, nyise ni ok adhi safar, adhi ng'iewo mana mkate gi chak. Kama jirani ameuliza jirani unaenda wapi, ambia mi naenda tu kwa duka kununua sukari na majani. Kendo wuok chokruogni midwa wuok tidhi yiecho pej mar kech mar saa abiriyo. Tena hapa kwa mkutano unataka kutoka unaenda kuwararua peji ya saa 7. Tamri ni onge oloso WhatsApp group ne nyathi madonjo form 1. Hakuna kutengeneza WhatsApp group kwa mtoto anaingia form 1. Wach ni haleluya. Sema haleluya. Kendo chokruogni wabiro ka mondo wawachni niya ok itho. Tena hii mkutano imekuja hapa ili tuambie haukufi. Itho nadi to pok igero permanent house dalau? Unakufa namna gani bado hujajenga permanent house kule kwenu? Itho nadi to pok idonjo gi mitoka mane jodalau ok oriembo dalau? Na unakufa namna gani hujaendesha gari ni wakwenu hawajaendesha? Polo onge od sitima kae migero igere od sitima. Bingu. Manyuola manowacho ni wanane ne kigero. Bingu hakuna zile nyumba stima, hapa ndio unajenga nyumba stima mpaka ukoo alisema utajenga waone kama unajenga. Polo ok dhi e nyombo kae miramu ni nyaka nyumi dhiang' mitero dala wuok rombo. Bingu hawaowi mwanamke, hapa ndio wanaoa mwanamke unapeleka mali kwao. Polo ok chame gweno mowang' kae midhi adhiya Kasia tiluongo gweno mowang' miluwe jis mar Del Monte. Bingu hakuna ile kuku imekaushwa kafu, hapa ndio unanunua kienda hapa Kesia mpaka ununue Del Monte. Wadwa tiyo ne Nyasaye manok. Tunataka kutumikia huyo Mungu. Ng'ama tiyo ne Nyasaye ok nothagre. Mwenye anatumikia Mungu hatateseka. Ji biro thagore to in idhi maber. Watu watateseka na wewe utaenda vyema. Joma winjo wach no pamne Nyasaye Nyarombo. Wenye wanasikia sema Bwana asifiwe sana. Nyakwar gara winjo Nyasaye oting' lwete wadwa tiyo ne Nyasachwa. Mjukuu wake anasikia Mungu wetu inua mkono taka kutumikia huyo Mungu. Nya chief chak idhi malo ka nya chief Evelyn ok Yesu nyale. Msichana wa chief ingia hapa, tuna Yesu anaweza. Hosea idhi malo. Hosea, panda juu. Musiti mak thum. Musiti sika mziki. Nyachifu kuongo kelane Yesu asali ya nyuki. Oh, msichana wa chifu alete hapa asali ya nyuki. Miel ne Yesu makati muonyo laki weteri operation Russia nini miel Yesu ni muonyo laki. Chejea Yesu hata kama meno inatoka umeze tupeleke kule Russia. Iwinjo? Unasikia? Kendo ng'is joma wacho ni ok ibi nyalo ni gin ema giwacho. Yesu wacho ni nyalo. Tena ambia wale wanasema uwezi, wewe unaweza, hao ndio uwezi. Yesu anasema unaweza. Jokisumu we ng'iya kaka milali dhi Manyatta kamano. Oh, watu wa Kisumu wacha kupoteka mnaenda Manyatta namna hiyo. Ting' lweti malalamo Yesu ja Nazareth. Inua mkono, naomba Yesu Mnazareti. Jehova erokamano ne jomochiwe paoni. Jehova, asante kwa wale umetoa uwanja huu. Wadwa neno injili ma bade tek. Tunaona mkono wa hodari wa injili. Wadwa neni Nyasaye ma jalok nying ji. Tunataka kuona Mungu abadilishe jina ya watu. Wadwa neni Nyasaye momiyo Steve Chieng' ma Kanyande ariyo loso chokruok. Tunataka kuona Mungu ametengeneza Steve Chieng' Wanjala ametengeneza mkutano. Steve mowadgi George Power. Steve mwana wa George Power. Itimo hono moparo kuma norade kod nyalo mar badi. Umefanya muujiza tukafikiria ile mkono wako wa hodari. Imiyo wabiro mondo wayal injili piny Sije. Umefanya tumekuja tuhubiri injili hapa Sije. Pawo ni nyaka mi dhako kata dichuo moro gik manyocha oonge go omako e lwete. Hii uwanja pe mkengine mwingine vitakuwa na ashike mkono. Nyasaye ogwedh ng'ama mwandu ne wuok mondo osir injili. Mungu abariki yule mali yako ametoka mbisa injili. Chokruok te wach ni amen. Mkutano yote sema amen. Koro gol chiwo malong'o. Sasa toa matoleo ile mzuri. We bedo ng'ama wuor ma iwuor nyaka ni gima Nyasaye onego timni. In koth dhano ma kodhi e hotel osemiyi kuon pok itieko tikwa sosa. Usikwe yule mchoyo ambaye ukienda kwa hoteli bado hujamaliza na unaomba sosa. Nyasaye dwaro ng'ama ka chiwone to chiwone gi chuny moyawore to Nyasaye gwedhe. Mungu anataka yule akimtolea anatolea na ile roho yenye iko huru na Mungu anambariki. Koro donja ni ofuku mondo igol mwandu mimiyo michiwo ne injili. Sasa ingia kwa mfuko utoe mali kila ambayo unapea injili. Adwa hakikisha nini kibedo ng'ama ibedo ng'ama lwete ok wuogi gimoro madhi ne injili. Nyasaye achiel in ibiro thagori kaka ne ning'iyano in gi sida. Nataka nikwambie kama we mkono yako utoi vile wewe unanitazama na ukweli utateseka. Kendo kawacho kamano to jomoko chwanyore, jomoko chwanyore, mochwanyore kabisa e pesa midwa mi injili ka to chi ng'ato to kobuoge ni o baby, baby orna kanyo 500. Ng'ama iluongo ni baby to tike tek chalo nding nyang'. Na yule kama ame mke ingine akikuya asema baby nitumie hapo, lakini shafu ni kama ni ngumu kama ile mamba. Gol pesa ikel kane injili mar Yesu. Toa pesa ulete hapa kwa injili wa Yesu. Chokruok wach ni haleluya. Mkutano sema haleluya. Agone ruoth erokamano. Napiga mfalme asante. Kaw gima Nyasaye oketo e lweti ikel ka. Chukua kenye Mungu ameweka mkono leta hapa. Nyasaye ogwedh George Power. Mungu abariki George Power. Mano wadgi wakili. Huyo ndugu wa wakili. Mano koth chiwo. Huyo ni mbegu ya matoleo. Apako teko gi nyalo. Nimesifu uwepo na nguvu. Kaw akawa gima Nyasaye oketo lweti bigo ka. Chukua kenye Mungu amekupea ukuje nayo hapa. Awacho ni ma pa paw ni iluongo ni dher chak. Ma pap miluongo ni iluongo ni iluongo ni Fresian cow. Nimesema hii ni uwanja ambaye inaitwa uwanja wa maziwa. Ibiro neno gik ma Nyasaye timo. Utaona makuu yenye Mungu anatenda. Omera bia bia ne chuoge chuo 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 mineno ng'iyagi. Chuo muneno ng'iyagi kelu mwandu kelu mwandu chuoge. Wanaume ambao wanatazama, leteni mali, leteni mali. Kelu mwandu Nyasaye ogwedh chuo mabiro gi. Leteni mali, Mungu abariki wao wanaume wanakuja. Kelu mwandu, kelu mwandu ne Yesu Kristo. Leteni mali kwa Yesu Kristo. Yesu ema nwa kelu mwandu keto mwandu nyime. Yesu ndiye tunaweka mali mbele yake. Ne wakethe kong'o gi weche madongo. Oh, karibu pombe na mambo makubwa. Wadong' ni injili kende mondo wachamo mar Yesu. Mmebakia injili ndio tunakulia ya Yesu. Kele kila mwandu ma Yesu miyi. Leta tu mali Yesu amekupea. Jo Kisumu aneno kusechako namba. Watu wa Kisumu nimeona wameshika namba. Wan ok waus pi, to ok waus kitamba, to ok waus lo mobiro gi lori. Sisi hatuuzi pi na tuuze hata yule amekuja na lori. Kae, kae, ka, watimo ma muma. Hapa tunatenda tu ile ya Biblia. Nyachifu sebedo tayari. Msichana chifu umekuwa tayari. Duong' odok ni simba. Utukufu rudie simba. Asali ya nyuki. Asali ya nyuki. Amen. Amen. Kae to Hosea. Alafu Hosea. Live one. Live one. To kwatieko Na tukimaliza, ma pops itieko injili baada ya kumaliza injili, to wadok e system. Tumerudi kwa system. Yesu nyale. Yesu anaweza. Oh, Liso Bonyo. Liso Bonyo. Oh, Evelyn Kefa. Evelyn Kefa. Nyajiru bibiro. Msichana chief pia anakuja. Oh, omuke ni ka omuke mag lela mag injili. Hata wengine wako hapo wa injili. Nyasaye achiel pawni pawni Nyasaye biro gonyo ng'ato pawni. Hii uwanja Mungu atafungua mtu. Okay, nyachif nyachif bi. Msichana wa chifu kuja. Duogo dogo ne Simba. Utukufu rudie Simba. Chokruok ting' lweti malo ne Yesu ja Nazareth. Mkutano ndio mkono kwa Yesu Mnazareth. Nyocha neno ka ndeke mag weekend KQ gimoro ma Kabunde gi ma Migori nyocha orumo te ka ji dhi mielo jal moro o Nairobi miluongo ni Frei kia Frei. Niliona kama ndege ile jumbo na KQ maisha yote kama watu wanaenda Nairobi kuchezea ule mwingine anaitwa Kendo Kenya. chuo luo nyocho chulo VIP Kristi. Tena wanaume wa Luo walilipa VIP Kristi. Siling 8,000 VIP. Silingi 8,000 VIP. Sani tiyo ne Nyasaye. Saa hii wanatumikia Mungu. To ji neno gi chien. Na watu watazama na kule nyuma. Kachal kaka chalni. Kama inafanana vile iko hivi. Wan gi Evelyn gi Christine. Tisi na Evelyn na Christine huyu. Wanyalo ting'o chokruogni te. Tunaweza inua hii mkutano yote. Haleluya! Haleluya! Nikech wasefwenyo. Sababu tumegundua. Nyocha ywak na fwenyo late. Niligundua late. Sani de koro an gi bangaloche, bangaloche. Saa hii ningekuwa banki malori, Ting' malori. badi malo kama. Inua mkono kwa Yesu. Fwenyo late onge wach Christine nyaka juki. Nimegundua Christine mpaka nikupate. Wadwa wero asali ya nyuki. Tunataka kuimba asali ya nyuki. Ka Kiswahili chandi to chak ng'iyogo. Kama Kiswahili linakutesa anza kuzoea. Wachana na asali ya nyuki. Sema tu asali ya nyuki. Ni tamu sana. Ni tamu sana. To moto imewaka. Ndo machiliel. Tingwadi kama sije. Inua mkono sije. Jawuoyi ting'na uru badu chien kacha. Vijana inua mkono hivi hapo nyuma. Injili ni ya marwa. Injili hii ni yetu. Aye mielo gik manono. Wacha kucheza vitu bure. Ni Prince Inda ringe rembi. Ati Prince Inda inakimbia kwa damu. Bure kabisa. Hiyo ni bure. Jal mok nyal kata konyi kituo. Mwenye hawezi kusaidia ukiwa mgonjwa. Technician weka mziki. Oh, ile fundi wa mitambo weka mziki. Tinga tinga badi kama ne Yesu. Inua mkono kwa Yesu. Mabor mokalo wi. Tu mahali pepita. Mia mia bundi mabere. Njoni muone Wacha mkono. Yesu. Asali ya nyuki. Mwambani, Yesu ni kama asali ya nyuki. Pamoja tamu sana. Yesu ni kama Badi ting badi ting badi. Asali ya nyuki. Mwambani, Mwamba. Yesu ni kama asali ya nyuki. Yesu. Pamoja tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki. Oh, Mariki. Nitaija. Yesu. Yesu toloyo mo. Yesu ya. Baba. Yubile. Nitaija. Tinga tinga badi tinga tinga badi tinga tinga badi. Oh, Mariki. Nitaija. Yesu. Yesu toloyo mo Mariki. Olúwa. Yubile. Nitaija. Yesu toloyo mo Mariki. Inua mikono, inua mikono tu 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 tu. Jomoko wang'a, jomoko wang'a. Yesu oloyo mo Mariki. Jomoko wang'a. Nyasaye mondo ogwedhu jo Kisumo. Gaga lweti kama. Amani, amani. Amani ya Bwana, amani ni kwa wale waliookoka. Amani, amani. Iromo, iromo, iromo. Amani ni kwa wale waliookoka. Ushindi, ushindi. Ushindi wa Ushindi Bwana wa Yesu. kwa wale Kisumo. Ushindi, ushindi. Lweti malo ne Yesu Ruoth. Moto umewaka leo. Odhiambo ni en odhiambo maber. Jioni ni jioni njema. Odhiambo ni en odhiambo ma Yesu oloso. Jioni ni jioni Yesu ameandaa. Ok wachak waketh thuolo, wadwa winjo kuom Nyasaye. Hatutaharibu wakati, tunataka kusikia kwa Mungu. Kamoro amora ma intie, ting' lweti malo ne Yesu. Mahali popote uko, inua mkono kwa Yesu. Adwaro ni mondo wawinjre joka mama. Nataka tuelewane, watu wa mama. Ya